Riwruok mar Rotary Club e bade ma Nyanza kotenore kod migawo mathieth e kaunti ma Migori dhi nyime kod chenro mag golo remo mondo okony duoko piny nok mar remo maromo e kaunti no. Kinde chenro ni, riwruok mar Rotary Club bende dhi nyime kod puonjo oganda yore mag geng'o tuo mar polio e kaunti no. Juma miwa mathoth. E boche ni mag remo koro dhi nyime, Rotary Club kawo tende kod migawo mathieth e kaunti ma Migori geto yudo remo mok tin lita 200 mondo koro konyo duoko piny nok mar remo e kaunti ma Migori. Koro wan gi geno kawuono ni kaber to waae gi pints 200, mano wang'eyo ni kwayudo 200 to wang'eyo ni ngima mar dhano kata nyithindo 200 ibires nikech remo idhi yudo kantie e blood bank. Ber ma ng'ato nyalo yudo kisegolo remo ni, wawacho ni sami golo remo to remo machielo kendo waluongo ni blood rejuvenate. Remo manyien chako develop in your body system. Mama nyalo konyi makoro tuoche moko mang'eny gi because of the what we call immunity. Nyalo konyi makoro kibed gi tuoche moko mang'eny nikech in gi remo ma fresh e dendi. Joge waduto mamiwa remo makonyo jotuo e Migori County wan gi miluongo ni donor card. So long as nisegolo donor card ni, wabiro ndike wamigi blood group ma sa saya ma jatuo ni moro nitie kata entie Homabay, entiere Kisii, bora ni golo remo to wanyalo konye yo moro mayot kabisa. Lipot mogol kod migawo mathieth e kaunti ma Migori yango ni jotuo dwaro remo mok tin ne lita 1,000 kod 200 kuom dwe ka dwe. Kata kamano, kaunti ma Migori osebedo mana kanya yudo remo maromo lita 900 kuom dwe ka dwe. Apisa mochung' ne chenrogo mag golo remo e kaunti ma Migori Catherine Adera wach ni pod gintie kod nok mar remo kendo kwayo oganda mondo koro gol remo. Gombo jokanyanam ni wawuoguru oko mondo wagol remo wakony nyithindwa gi kaachiel gi jogo madwaro remo. Kata mine be wan godo ma yudo problem kosenyuol gi develop PPH ma waluongo ni miyo kosenyuol to remo wuok ne mang'eny. To ka ok wanyalo yudo remo ni sano to onge kaka wanyalo konyo minegi. Koro emomiyo wakwayo mondo wabed gi enough stock mar Migori. Gimba nyaka wang'e ni remo ni ae dendwa owuon. Remo ok wanyiew. Koro kodwa ni mondo jotuo kik tho, nyaka wabi wakony jotuo gi remo e wang' sa kaka sa dwarore. Owach ni bedo ni nitiere jotuo mag nyarogno mathoth ma yudo thieth e osiptal maduong' ma Migori level 4 kod ji mamoko obende kod dwaro remo miyo kod dwaro remo mathoth kaka kaunti ma Migori. Adieri in Migori County wasebedo gi nok mar remo kulingana gi tuoche mang'eny mamedore. Sana e ward marwa sani wan gi jotuo madhi for dialysis madwaro remo, wan gi jok moko mitero for surgical procedure madwaro remo. Rose Wangira men jata chenro mag Rotary Club e gwenge mag Imbo mag Kenya okwayo oganda mondo koro gol remo mondo koro gires ngima oganda madwaro remo. Wang'eyo ni yudo remo e osiptande mantiere mag sirkal sani ok yot, to nikech nitie accidents mang'eny, nitie mine madhi nyuol to yudo chandruok dwaro remo, nitie nyithindo man gi anemia bende madwaro remo. Koro kawuono wan ka mondo watem wagol remo moromo waketie osiptandwa mar Migori Referral mondo kony jogo madwaro kony mar remo no. Bende komachielo Rotary Club bende kodhi nyime kod puonjo oganda kawo tende kod tuono mar polio ka gijiwo oganda mondo koro many kony ne nyithindogo mantie kod polio. Ler n'oganda mondo ging'e chandruok ma polio nyalo kelo ka ok wachako chon. Koro wan ka mondo wanyis oganda ma Migori ni chakuru chon gi nyithindo matindo madwaro chenjo mondo tergi chenjo e wang' sa. To kapo bende nwayudo nyithindo ma oseyudo chandruok mar polio no, to wawacho ni waritgi uru maber, wamigi thuolo mar dhi e skul, wamigi thuolo mar bedo kaka oganda moko, to bende kaka Rotary wan kata gi